Ogai mado Martha Koome oyango ni nitiere ji moko manigi tim marach mar ketho nying jong'ad bura kod bad migawo mar doho kokalo e yor mbui. Koome oyango ni ei thuolo mar higa achiel mokalo gisebedo ka giyudo seyo ma ok gin mag adieri ma bende rocho nying doho no. Oloso Mombasa e romo mar kanyakla mar jong'ad bura. There are also a lot of people who can abuse. En romo manoyo jong'ad bura mawuok e konde mag piny Kenya. Romo manobagi e kaunti ma Mombasa. Jang'ad bura Martha Koome oyango ni nitiere ji monore ne ketho nying bad migawo mar doho kendo temo mieno chilo sekta no ka okalo e kuonde tudruok mag mbui. These social platforms have become conduits for unfounded accusations, half-truths, and outright defamatory allegations intended to sow doubt and delegitimize judicial decisions. Kaluwore gi Koome, seyo makamagi osebed ka ichiwo e yor mbui mondo keth nying jong'ad bura kendo rocho ratiro ma doho nigo e rieyo chik kendo full adiera. It is a calculated attempt to weaken the moral authority of the judiciary and to intimidate judges into silence or into bending the law to the whims of some nefarious interests. Oyango ni kaponi chik mager ok bi kawo ne seyo makamago, to bad migawo mar doho nyalo bedo gi ohinga e tayo tijege. If left unchecked, this culture of digital intimidation risks creating a chilling effect where we judges feel pressured to decide cases in line with political or wishes of certain private infidelity to the Constitution and the law. That, dear colleagues, is the greatest threat to judicial independence in our time. Koome koro dwaro mondo jong'ad bura ochung' motegno kendo oked ne ratichgi e kinde ma gicholo tijegi. Komedo ni seyo makamagi gin kayiem nono. Sharon Ongao, Ramogi TV.